mondo ng'iyane giminyalo tim e yo ma ok nyal hinyo dhano kabisa. Nofwenyore e kindeno ni counties wa mamwalo nitie tudruok me kindgi. Tiere gik moko miyudo Kisumu mok nyal yudre Homa Bay. Tiere moko miyudo Busia mok nyal yudre Siaya. Koro gima ne giwinjore mokwongo mondo dhano owuon ng'ato ka ng'ato kaw jukumu mare mondo mi obed ni ok oyudo gini, kasto wadgi moro machiegni bende ok oyudo gini. Matiende ni mask pod mana nitiere, curfew to ne onge. Mask mana nitiere, logo pod mana nitiere, loko lwedo gi sabunde miluongo sanitizer pod mana nitiere, social distancing pod nitiere, thuolo ma kindi gi ng'at machiegni kodi pod ne nitiere. Nitiere gik moko ma ka otim sani nyalo medo ketho gik mang'eny kabisa. To wan gi advantage, vaccination. Ka jogi dhi oyudo chanjo, ber moloyo ka ji oketne vikwazo, gibeda bede udi, ok gidhi tich, to gidwa ni gichiem, ok gidhi timo gimoro amora, to gionge gi chanjo. Koro, okang' mokwongo ji yud chanjo. Joma ndalogi mar yudo booster ochopo, odhi yudo booster. Jorwak mask, abuog rombegi, jologi, kasto ji chako keep that social distance miwachono. To, koket curfew sani, gik mang'eny nyalo kethore. Koket lockdown sani, gik mang'eny nyalo kethore. Aparo ni wasekalo okang'no, unless komedore kabisa, kinyalo ket mago. Kaluwore gi nonro marwa, komiti mar LREB, wave mabiro ni, nitiere thuolo ni ok nyal bedo marach ahinya moingo mokalo ka. To ineno gima ne sirikal otimo ndalo mane wan gi Omicron, ne ok oket curfew, ne ok olor piny ni koro ji ok nyal ya kaka dhi kachacha. Lakini gik mamoko noketi, abuog rombe, luoko lwedo, to gi weyo thuolo e kindi gi ng'at ma un go machiegni noketi. Koro mago gik monego bed ni pod itimo. Public transport nyaka koro jomatatu, gikonyo kabisa nikech ji mang'eny nyaka dhi tich. Ka ok idhi tich tidwa chiemo, ibro tho. Koro giket gig logo e gechego mondo ji ologi. Gin giwegi ma gichak girwako mask. Koro ka ng'ato biro donjo e gari to rwako mask, to donjo e gari titere kuma odwa dhiye. Moloyo ka onge kae logo, onge social distancing, onge mask. Koro mano miyo gino medo landore. Nitiere nonro manotimore, manoyudo ni ji mang'eny mane tiyo e transport sector noyudo ka tuo manuore ni omedo mako, reinfection omedo mako, moingo jok mamoko. Nikech jogi romo gi ji mang'eny moingo ji te. To be gin ji mopogore opogore, to en pile ka pile. Yes. Koro mano miyo nyaka gitimre nade? Girwak mask, gidhi e chanjo, girwak mask, giket logo, gilogi. Nikech ka owache ni gibiro ting'o ji matin kaka nowach ndalo ka, half capacity, gibiro bedo gi losses mang'eny. Koro gitim gik ginyalo timo mapiyo gi, mayot gi, kapok okel moko matek ka,
mondo wang'e ni kuma gini dhie mondi. To jopiny bende biro ywak ni ponono no mednegi nengo mar wuoth. Profesa Samoto yiero kama na inya kuom chopo mar mondo mi wabed kod twak maket kod mae okinyi makawuono. Inyisa kae ni samarwa mano miwa emorumo wagoniro kama na inya kuom chopo. Watwagi wapunjo pinya kotudore kod geng'o landruok mar tuo mar COVID-19 manyaka sani luchore adonjo kata duogo e pacho kae. Nyakora muge juang de wagomba inya dhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono kata kamano samarwa mano miwa maneno kanyo koserumo. Dong' mana dakika matin kende to molo kanyo sabicha mar onyango manyiso ni chenro mar mbako romo orumo gi kanyo. Nyakendwa Roma e chenro machielo nyakora muge juang goniro kama na inya in mabendi sebedo kodwa nyaka ne wachak chenro marwa mano chakore sa 12 mar okinyi nyaka gie sani makoro wachopo e giko mar chenro marwa. Elonya wadwa Sharon Ong'ao kod jogo duto mabende oneno ni chenro ni obiro neyo makare akwayo ni mar mondo mi ibeda kod odiochienga makare. Nyaka kendwa romo odiochieng makiny oriti masani nyinga Joyce Odur.